nyaka wacha chadie apo wapenjo mundo iparo ne structure ma weke wacho ni ka waketo siasa oko in gi kake ng'iyo siasa mar Kenya ada penji gi kizungu, don't you think it is necessary for what to do what mar pango kako ganda bede sirikal no pango siasa siasa pango piny marugo tieno siasa ok en gimi pango di chirte weyo kata mana sani podi pango siasa ema weke wacho ni itime kaka ya momedo yes ana yie kode jakom poko wuok e telo mar Luo Nyanza yes kendo in fact ka jakom odhi bedo chairman mar African Union koko the power de bedo maduong nikech kora en president mag presidente mate kora en ngama duong ma Africa te nyaka joluo koro nyaka luwa koro poko wuok no wacho ni en koro wejo luo en koro gima wacho ni siasa active politics masani mar Kenya ema koro wuok lakini samo wuok ko jolo makoro omanyo piny ma oko cha to nitie jomo weyo machalo kaka Gladys Wanga nitie joma tayo bura mar ODM onge vacuum ODM nigi jotende but gima structure mina no wacho no labda wache gimiluongo ni coalition mabiro dhi mbele kucho to mane masenyise ni e coalition ma mbele cha ema koro wadhi riwore machungwa dhi mosere gi wheelbarrow to wakawo machungwa to wakete wheelbarrow to wada nyodho machungwa to kacha to joma dhiro wheelbarrow weke wamiyo wheelbarrow eno miya machungwa to wabedo kamoro achiel to wago mbaka koro kati gibedo wheelbarrow mano onge shida to mane structure mwadhilo lakini mar ODM pod nigi leadership mare ODM pod nigi tayo gin joma pango gibo pango pap kaka dwaro all right what itiyo ko twagni kawadhi mbele